giwach ni custom gi nyalo bedo ni ok nya chopo uru business market moko nya bedo ni ginyalo lalo custom bege gik machalo kamagi gi aluora gin gik moko bende ma userango e kinde gi magidar ni gigi duto bende ntiere kaka ne gintiere godo kuonde gi mag tich makoro giwuok e sani ano kane ka gidar customer gidhi medo customer nikech plan ma wan go kowe kibuye sani uru business market kore kama dhi bet market maduong' ma kidonje tiyudo gi sections mokwongo jok moketo uru business market gin group mar ariyo group mokwongo group mokwongo ng'eny gi ne gin joma gin wang'o rech gik ma jok moko mane oyudo stalls mokwongo mane ni e dho nam lwang'ni mane okere ka gikache giwin mat koro group mar ariyo ni gin emiluongo ni the core market movers joma weg chiro weg ohala ma Kisumu ma kabisa gin joma kanie chiro to chiro dhi maber kendo nyamor kaneno ka nitie kanyo larruok nitie matin to mano ber ka johala ng'ato ka ng'ato nyaka yut to iyudo ka kiketo johala kuma ka ng'ato